President William Ruto nikech okinyi chieng'ono jatend migao noyudo kose chiwo milome moro ni sikunde moko inyalo bi yawo mana ma nigi chandruok kende mane inyalo dek yawogi to kata kamano koro ose nyaka chieng' warit milome moro machielo ni yawogi ayanga kendo. Aparo ne jatend piny William Ruto notimo okang' maber kendo okang' mowinjore to kendo en jatelo maparo ni winjo wach nikech kaluwore gi makosa manyocha ne ten migao mar puonjo timo maning'ene juma mokalo cha kanyo waloso ni skul nolandi saa 7 otieno ne nyithindo ok dhi sikul mabe nyowa penjore ni to tieno ne ka Nyasaye nochweyo wan wang'eno tieno mar nindo to tieno monego be ni jonyuol ne chiew to dhi e mbui saa 7 otieno ka rito ni ne chalo nade king'iyo mokwongo sama time mancha nolande idoka nolande godiochieng' olande chieng' tich abich nikech samoro mokwongo cha lendo mokwongo nyowacho ni skul idhi yaw tarik 6 ma en chieng' wuok tich tineno ka chieng' tich abich godiochieng' oselande gimoro saa 8 kanyo oselande tiende ni nolana lesson kaluwore gi makosa manyocha notim gi serikande mar timo lendo mar chuny otieno cha. Mano mar ariyo ichaki iduogo iyudo ka wach mar adek matenore kode ma Ken osego e wiye ni nitiere jok mane sirikal ing'ene sirikal kaka intiere to samoro ipani inie iye lakini nitie joma nie iye moloyi koro jatend migao mar puonj bende nyoyudore kaka nitie joma nie sirikal mani iye moloye nikech gimoro kar saa 5 nitiere circular mane gi release ni nitiere kaka idhi yaw sikunde ma giwacho ni sikunde ma skamoro ntendo nitiere kuma pi kata ula ni omonje ji yienegi mondo gidhi e sikul machiegni instead of the school mabor to magi duto president gi rieko mare gi wisdom mare oneno ka gini dhi keto nyithindo gi jopuonje akerkeke. Victor ing'eyo ni dinyocha nyithindo dhi e skul tarik 6 to gi gik mwaneno gi gini ne dhi miyo jonyuol parruok kod kiondko ma kizungu luongo ni distress nikech gima wantiere sani wantiere gi disaster to gima pekie moloyo onge kaka parruok gi kiondko makoro no dhi bedo national distress tiende ni koro intiere to in gi parruok mok inyal nindo into nyathina cha mana kaka jonyuol manyocha nooro nyithinde skul ncha nodhi obedo gi parruok gi kiondko mar ng'iyo to nyithindgi ngima gi chalo nade mana kaka Ken wache Victor ng'iyo ni nitiere kidhi e gwenge nikech skunde mathoth ni e gwenge nitiere kuonde mido ka nyithindo kala aora ka dhi loka cha to gokinyi samoro sama gikalo ka aora pod ber ka giduogo kata mana kinde mane wadhi sikul to ulo pong' samoro en kata mana siany moro kanyo to koro luwe ka ji duogo yudo ka koro bedo matek tido ka nyithindo nikech nyithindo nyaka matindo gi samoro ok ginyal kalo ulano ok ginyal kalo aorano e yo makare to pi omuomo moringo lokani nyithindo gi gidwa nindo loka ka koso gidwa timo nang'o. Mar ariyo kata kaponi koth no ochwe gotieno kako chweni to dhi chuno nyithindo gi ni gidhi luoro mabor mondo mi gichop e aora gi to kata mana Nairobi kae Victor king'iyo tibiro yudo ko ula kende manyo opong' aorano godhiambo kata mana gokinyi kaka kawuono koth ochwe nyaka piny ru gokinyi to kendo chako dhi mbele nyathi ma ja klas 1 kata nyathi ma ja PP1 samoro ok nyalo nikech ng'eni thoth nyithindo kata ka samoro jok mabeto nyalo kowo nyithindo gi geche to atamalo malach mar nyithindo kata maduong' dhi sikul gi tiendgi ma samoro kata mana wuoche ne onge to nyithindo dhi adhiya koro iparo no ula ma kamae to nyithindo be joma jogalre e yo samoro giwuok giduogo to gimbe gidwani ka koro nyaka jo apiko gi joma dongo bende mane temo pek mar pi tiparo ni nyithindo bende samoro dwa tugo go ula ni koro piny mok nyal rito nyithindo nikech nyathi achiel kimulo timulo anyuola mangima kendo ichak imulo moro koro miya paro ni ne en paro maber mar jatend piny wuok oko mondo mi en owuon oland ni skul ni chor pile chor mbele nyaka chopi okang' makoro waneno ni nyithindwa nyalo bedo safe. Erokamano ahinya. Ngiso nang'o kuom jatend migao mochung' weche mag somo ngiso nang'o kuom telo mar President William Ruto? Mana kaka ndalo moko anyarawila ka abed ka to do nyisi ni President William Ruto en ng'at ma hands on ndalo moko nosiemo jotend migepe ge ni nitiere moko kuomu ma ka yudo na ng'eyo gima timore e migao mari moloyo nyaka in to tiende ni onge kaka kore konyo piny owacho tiende gima jakom nowacho chachal mana gima president nosewacho Victor idwa keto gine dho imbe kawuono wache
Koro we wati gima jakom wacho no en gima nitie, but koro luore gi koma jakom betie to gi koma japiny bende nitiere. Gima duong' en ni ngima nyithindo nyoresi, afadhali nyathi bedi moko dhi sikul to ngima inene. Kech somo nyalo somo kata mana e Gumbaru, kata mana koduong', to somo to yudo rieko, moloyo ko ulo ywere koro nyathino onge. Koro mae ne en wisdom mamalo kwa kuom jatend piny. Okodewo afadhali bed gi nyathi e dhoth to nyathini no ngima inene moloyo gole odhiyo, nikech ing'eni gik mang'eny bende koro nitiere, moro kata koro nyang bende wuok obayo oko gi gik mang'eny. Iyudo ka nyithindo gi dhiro hinyruok, to nyathi achiel mana kaka Ken wache, nyatemo ng'iyo international media bende sama nyo warango gini, tang'iyo kaka CNN, kaka Al Jazeera gini bende nyo menyo gima timore kae. Kugik okang' manyalo bedo ni nyithindo dine dhi ni gik mowitie ngimagi, tiyudo ka Kenya dhi yudo seyo, dhi yudo chaya. Tok mana mano kende, gima wacho ni national distress, ma parruok koro gik yon ko dhiyo gik ma koro mako jonyuol, makata in e tich ka koro wani e tich ni, to ina gi parruok ni ao to nyathina cha bochopo tang'o matimore. Koro aparo ni afadhali nyithindo yue nyaka kama koro jomet kata jolony koro chiwo advice. Sama gichiwo advice no, to bende kama Ken wache ka ni ka gichiwo advice to wabiro geno ni sirkal kik chiwo godhiambo, kata gichak giland gotieno ni koro udok. Gichak gichiwi e thuolo kata ndalo 3-4-5 mondo jonyuol bende ochak oikre e yo ma nyithindo nyalo dhi godo skul e yo makare. Wacha mangima mokalo nyakwar Mgajwa